Riwruok mar Msalaba Makwar mong'ere kaka Red Cross obago wuoth e boma ma Nairobi mar hingo nyasi margi mar higa ka higa ka gipuonjo oganda gimonego gitim e kinde masira moneno apoya. Koloso e kinde wuoth ma kamano e boma ma Nairobi, George Ndolo, ma en jatelo mar riwruogno e kaunti ma Nairobi, olero ni thoro mar wach higani en keto maino e chiwo kony e sikunde ma pacho ka ahinya to kinde ma masira oneno. Omedo lero ni ma bende en yo achiel mar choko omenda manyalo konyo e kinde ma midhiero yudore, ka komachielo bende to kwayo jo Kenya mondo ket kwe e kinde duto. Today we are marking, it's an annual walk for Nairobi County Branch. It's an annual event that we do every year just to sensitize the public on the works of Kenya Red Cross and what we do. The theme of this year is enhancing safety in our schools. It's also another way of resource mobilizing. We are collecting a few funds, income, and the amounts we'll get, we'll put it into enhancing safety in our schools around Nairobi and the environment. To sensitize the public, one on peace, and then another one is, for today was just the walk. Today for them just involving the work, but we have various activities that take place in the schools. We have Kenya Red Cross school clubs that are in the schools where we engage the children, we train them on first aid, we train on many other activities that will help them in the future.